Kambi mar keyo teko stima pacho ka Kenya Power e bwo telo mar Joseph Siror olando duokogi mar loko ohala. Kata obedo ni ne nitiere nok mar omenda, kambino olando yuto mar ohala maromo bilion 9.97, duoko mar nus higa ma orumo dwe mar 10 gi ariyo higa mokalo. All eyes on these cameras here. Yuto mar kambi mar keyo teko stima en medruok ohala kata bed ni tiyo kod teko stima odok piny gi 5.4%. Ma en kaluwore gi joma nyiewo kata chulo stima odok piny gi shillings milion 11,652. Looking at the financial performance for the half year ending December 2024, the profit is 9.97 billion. That is a net. This is after tax. But if you wanted to look at the before tax, it is 14 billion. And 65. Jatend kambino Joseph Siror bende wacho ni kuonde keyo stima nyalo mana tiyo kar nyalo maggi. Ka okwedo wach ma oganda osebedo ka wacho ni nitiere teko stima mang'eny pacho ka. And I know this is really to debunk the myth that at times so many Kenyans have been sold to, that there is too much power, excess power in Kenya. And we don't know why Kenya Power is not dispatching all that power. The truth of the matter is, this is the reality. These are actual figures. Siror omedo ni kambi mar Kenya Power nigi chenro mag medo chwalo teko stima pacho ka. Ka gwenge makaluo idhi tim Kibos Ahero kod Chepsion kanyakla kod mano mandhiwa Sondu. What are some of the ongoing projects? Ladies and gentlemen, the Kibos Ahero and Chepsion Kericho 33 kV links under construction will facilitate load transfers from the Moroni substation, enhancing supply flexibility for our customers. Then there is the Ketrago is fast-tracking the construction of the Ndhiwa Sondu 132 kV line to stabilize voltages and address overloading in South Nyanza and Central Rift regions. Siror owacho ni kata bed ni gindiko yuto e higani, pod giyudo lal kaluwore kod mibadhi e tudo teko stima. But what is shocking to date, ladies and gentlemen, is that there are people who still believe that they can send money to an individual who masquerades as a Kenya Power staff and really expect that they are getting legitimate service. Ksh9.97B, Ramogi TV, Nairobi.